Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. I say in sawa. Yes, nyakora mogi machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile. Ang'a matayo ni chenro ni denda ni umari nasho mari chieno jamone mbele. Chiene mineno to mbele meng'o. Ming'ondo boka kati nyalo wacho ni umari dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi kawuono pod wan kaendi mokwongo adwa nago ne erokamano ahinya MJ Studio mabende host sane MJ Studio ne saika omiyo ng'ata kidwa golo thum ibed ni in upcoming in down going in sita in moon ng'ata madwa golo thum imanyo Mose Kajudi mabende nie social media kanyo no endo. Kawuono an kaendi gi jama ma serious maendi nyen mose gocho gi Lady Morin. Jago ni endi nomi nying gi Lady Morin mwenyewe iluongo ni Kevo Mam. Odwa kono usitoche matin kasto bende en kacha gi release. Ingeni ka wacho ni release nitie jomoko mapach gi richo mawacho ni to Kevo Mam release ango. Tom! Bwana! Thumbe adek mabiro kacha endo mabende osechwake kabisa. Ikwayi ni akaendi ringe YouTube mar Kevo Mam, subscribe, dhie Facebook, follow, TikTok mare, follow, kumoro mori manyo mana Kevo Mam. Meanwhile, ma poden LTN kapoki subscribe no subscribe mondo mi wabed kodi kanyakla. Dibedi ni ene manokao kalamb King Solomon ma wuode Daudi mar ndiko wende mamit makelo mor e dhod chuny. Wang'ni ka idhi winjo wende mondiki agwenya kendo nigi ndhadhu mamalo e Ajawa Nation. Makato wete da Wuodo Papa Rongo Migori, Eric Smart, The Solomon Spen presents Niv official album release tarika beach dwe mar 10 higani. Beda kicha, donje YouTube mar Eric Smart, The Solomon Spen, subscribe, duongo lang mondo ibeda ngech ka irito Niv official album release. Wang'ni, to idhi duoko erokamano kuom dakie piny madwe mar 10 nitie. Oteni, okelni kod LTN, Luo Trending Nation, kama mopandi inyenyo elela. Ani yelele Gi pesa mang'eny Ebedi gi pesa mang'eny Toto da bedi gi pesa mathoth. Oteni, okelni kod LTN, Luo Trending Nation. Yes, nyakora mogi wendo mara osedonjo ka iluongo ni Kevo Mam. Kevo ni kaendi. Kevo kapok wachako kikaw thuolo ni mondo bende imos jopiny. We makni. Yeni in boss na kora do na makuni gini. Ingama boss na mos jopiny. Urio nadi jakanyana. Mos gini ine. Obodo kimos jogi bwana. Aya Kevo Mam kaka wan kaendi jogi dego mbung'e ni Kevo Mam en ng'awa. Kevo Mam en jathum. Agocho Nairobi, base Nairobi. Yeah. Yeah. Kevo Mam jakanye ngeni wanwange mane thum ya Siaya. Kevo Mam Siaya County. Kare en mana dieri yawa. Mo okijao mabei. Okay. Siaya County and would assemble work. Iwuodo go gina koko. Yeah, wuodo gina. Okay. No ka in wuodo go gina to wateme. Kevo Mam wa Mose bwana ngini pok na Mose.
Sani vijalo yore. Imosa de yaya. Yanya timosa. Meanwhile, Kevo Mam adwana ka uthuolo niendi mondo mi bende agoni ni congratulations nikech naneno kilando kaecha ni in gi release midhi golo kaecha endo thumbi adek. Koso gin ang'wen koso auchiel. An gi release mar thumbi adek. Ma onego be nagolo tarik 17 August ma wadong only gi ndalo matin. Koro wadhi timore si lodge. Umoja One. Yeah. Kawuono ni ende bende jopiny deng'e ni Kevo Mam ni ang'o miyo ne kao nying mar mami keto ang'o mono moni luongori ni Kevo Dad kata Kevo Kwara en ma Kevo Mam ng'e jopiny nyalo penjo ni Wana nying majugi manokelo juogi. Ndalo mana tiyo gi Lady Morin cha. Nago drum. Then lura ki kenda ng'ato naduoga bedo katendreza. Yeah. Koro mane kuma ne nyingo wuoke nikech kaka pile wacho ni ng'ato ber gi family. Koro family na ero ga dendo minola ni mam. Minwa be kogocho na talunge ni mam. Koro nyingi no bila ni Kevo Mam. Tabe na rwake. Manyiso ni in no luonge gi Lady Morin. Mana nying ma min jatho mano miya. Luongo ni Lady Morin nyagodongo. Ma sani wawach ni Lady Morin de ngima bede se oband koso de podin ka lady. Okay. Sani de be ni Lady Morin ngima to da se wuok. Being ni da wuok elwedo maber. Nikech na gombo ni ka wuok kono to atim project na moro then awuok kode. Maka wuok to mak lweta officially kikibed na wuok kapondo. Kwa bahati mbaya ni kaka nagombo kotimbre nikech pango Nyasaye onge. Yeah. Kona ni kapok iromo gi Lady Morin kata bang Lady Morin ere jothumbe mabende isekale lwetege kosen mana Lady Morin kende kasti ya umari. Okay. Ka chako thom wuon achako gi bwana moro Nicodemus Toothpick buda wendo. Keri chokocha. Yeah. Then giduogi wea kadhi mbele gi shughuli maga mag jua kali. Mar engineering. Yeah. Koro baadaye nikech wuogi ne niathom aduoga luogi Nairobi koni. Abet kodgi matin gimoro 1 month ndalo ne pod wan gi Tony Ndiema be band kanyo. Tony Ndiema nego drum. Nego keyboard I mean. An ne pod apuonjera go drum set. Yeah. But Tony Ndiema noseng'eyo keyboard. Then drum be nong'eyo. Yes. Koro kanye mabete kidogo. Koro kalure gi an be nan gi gombo mar mondo mi ang'e gima dwaro. Drum no nago mona ng'e piyo. Koro wiya no bedo mayot. Gimoro 6 month nasebedo ja drum. Yeah. Koro Lady Morin naromo go chieng' moro ka naseweyo Toothpick. Koro adhi kokinyo Black Current. To chieng' no kinyo terowa town. Kwa saa gocho Makongeni. Yeah. To ayudo ka Lady Morin ne odhi gocho Mayaka. Koro kobiro to yudowa. Yeah. Tema dhia kwa stage matin tagone drum. Kaka nago drum no to kathumurumo ni to jalela ndalo no en manager. To luwa to miya gimoro ni badhe wacho ni mondo ikaw gini but openjo ka be wanyalo tiyo. Mane kana join band Lady Morin. Yeah. Okay. Bang kiseweka Lady Morin. Lady Morin wewe kosechako tuo koso iwewa ka pod ne ng'ama tek. Lady Morin wewe kosechako tuo mang'eny. Ma awachi ni officially bado na ayawo tok to Lady Morin. Nikech kata mandalo ma omakwa Tanzania. Hapa noido ka Lady ne condition no sechako bedo marach. Moduogo otimne surgery mwiki kocha. Ne poka yawo band. Yeah. Koro immediately bang kwase kowe to makora no chance manan go kuome kanyo no kanya yude band machielo. We athuth ni gimara ni. Yeah. Koro mapoda thuth ni go nyaka sani. Yeah. Nyaka ni obanda neno ka isewuotho isedhi nyaka Mombasa ma sani kori chaki duogo Nairobi. En experience mani mabende dangi wache ni sani se yudo. Kasto Mombasa kocha chalo nade kipime gi Nairobi? Okay, iwacho ni pile pile gimoro inyalo manyo kuonde mopogore opogore. To ber be kubika mora achiel. Dina Mombasa en advantage kuoma. Nikech sani aseloso
fan base kocha. Ang'e ground makata ka amwan nigi team na kawuono ni adhi gocho Mombasa. To an gi achiel ariyo adek mo ji osipena moko manyago negi simu. We club an gi nemni gi Simba. Clubs go benda ng'eyo. Ang'eni kae odiochieng' maka makipango inyalo chamo. Kae inyalo ringo oko. Then an go siepe manyago negi simu bwana kawuono an ground Mombasa ka bi utimango bi support. Koro dhi na Mombasa kaona neno kokonya nikech alan gik mang'eny. To pile bende kiringi lalo oko kiduogo dala yudo ka ji joma dwari ng'eny. Koro bedo na Mombasa kono aneno ka nomia obedo advantage kuoma. Manyiso ne mia Mombasa kiduogo Nairobi yudo ka nitie jok number of people mono misi. Nitie ji mang'eny mano misa. Gomia wacho ma kana wuok Mombasa kaduogo koni bahati mbaya tuo nogoya. Tuo nogoya matek na ngi shida mar kidney. Abedo hospital karibu 1 month. Koro 1 month no yudo ka pok apango show Nairobi. Show mora. Koro kana plan mondo mi adhi apango show. Koro immediately show nogoya. Tuo nogoya. Ka tuo nodhi ogoya to nodhi olaza. To gima nomora ni momiyo nang'eni kara osiepe pod ohera kata fans ohera. Yudo ka club nini hospital nopong'. Hospital nopong' ma yudo ka okinyi dhano gunyira gwinya. Koro riembo mana jomoko oko ne hapana. Ng'eny. Koro hera no nomora. Omiyo ang'eni pod fans ni koda. Gine the people mabende nokonya mawuok hospital. Koro amor kodgi sana agone giro kamano. Kaluore gi release magi masane pango iwacho ni pango kacha golonwa wende adek. Ok do wang'e ni ati gin video te gin audio te nitie collabo moro gi jathum moro koso ere kage. Okay, thumbe nagi kisani tumachele matimo ne video. Ilongo ni Love Chendo. Chunya na nyalo gombo mondo timne gi video te lakini kalore gi lack of support. Lwedo okrom. Kola timo mana kuma anyalo. Nikech gigi pod adhiro gi adhira kian. Koro na temo mondo mi ayudo kaka nyalo timo video achiel. Then modongo obro golo audio but kanya sayo gwedho pesa mbeleni be pod wanyalo timo gi. Ang'o mimin ke wacho ni pod idhiro gi kian? Gima min nadhiro gi kian nyiso ni da nyalo yudo ng'ama ne nyalo mia support gisani. Datimo video gote. Kendo datimo gi quality ma chunya ne gombo ni mondo atimgie. Lakini being ni koro an manyaka jikune mfuko na samoro mfuko na okrom kaka onego bedi. Koro nyaka tim mana chiel no mane mamin ni adhiro gi kenda. Ene mudhi bedo first video koso ni segolo videos mamoko chien kacha. Mane video na mokwongo. But pod a plan videos mang'eny. Gisani in gi thumbe din toto. Gisani YouTube kacha. An gi thumbe 4. Koro sani wadhi golo 3. Apa ni gidhi bedo 7. Koro bang' mano bende wan gi mpango machielo. In gi band to nitie jok moko ma bende samoro koro hanga ikawo koka indi. Ok dikonwa ni band ni nitie chance ma ng'ama neno wasani nyalo yudo koso in en full. Vacancy pod ng'eny. Gisani pod wadwaro keyboardist. Wadwaro drumist. Then wadwaro vocal. I need those 3 people. The drum ma perfect. Wadwaro keyboard ma onyalo luyo thum maber. To men be onyalo goyo. To gine management wanyalo dwaro. Lakini gisani ng'ama interested manyalo bedo ni nyalo biro konya. Obi kung'eni pod wan waping. Ng'eni ng'eny managers. Ase engage gi mang'eny. Lakini yudo ka ng'eny gi dwa gi moselos. Tie kaka gikawo jothum mapod apiny. Nitie jomoko minyalo nyaka miyo pesa ni. Bwana manyina tich.
An nyaka na Mombasa ka osecham pesa na. Gi managers madongo gi okabol luongo nying gi. To nikech an be anyalo bedo gi gombo mar mondo mi achop kamoro. Ema samoro miya ji tuo makuom ng'ama ng'e ni ng'ani nigi experience nyalo timre nade. Nyalo konya. But you don't at the end ng'ani obro chako gwenyi kama pesa ni to sechamo. Koro nane nikech ng'ama be pod dongo tidwaro ground nying marach bo kidwa. Ano kaero mondo amogi kaila ga social media. Alinga taduga ateko gi ni Nyasaye biro tinga. Ingene kiwacho ni ati ocham pesa ni do agombe ng'eyo ni ere kaka ne okel cham pesa. No wacho ni ket down payment kusichule mondo many tich kuso. Okay, an jomo sechamo pesa na. Yedo ka waromo to wabedo penyo wa draft kaka wadwa tiyo. Yedo ka samoro manager nyisi ni bwana. Ano kanyal dhi club adhi amanyi ni tich gi pesa na. Jothum oseduoka chien mang'eny chien gacha. Atiyo gi pesa na timango. To at the end awaduoka ni mavuno. Koro ano kanyal dhi club mondo amanyi ni tich gi pesa na. Club no bende kedhi samoro kinyarito manager gimi madho timre nade onge. Koro aseromo gi ji achiel ariyo moko. Yudo ka nikech chunya gombo to samoro nya bedo dwaro pesa mang'eny ma samoro na onge go, lakini mara matin ma samoro chunya neno ni ma kamiyo ng'ane 1,000 moro 2,000 moro ama pesa ma maybe nasegolo no kabro wacho. Maybe chunya nyalo bedo machiegni oneni ng'ano jituma ng'ani dwani mondo ochop kamoro adier. Koro yudo ka samoro aba tuonora akaw pesa no amiye mo winjore isane bwana don koro sawa. Samoro bende yudo ka adhi awuoyo go step na moro mabendo yie mako lweta like an go step na moro longo Nathan Wodo Genya. And a great friend of mine. Ose konya. Ber mano dara Mombasa. Example aseromo gi Nathan. Gi manager chiel maduong industry ka. Mo bedo piny man manago ne simu okawo pikipiki kuma ne nitie. Mokona ni bwana an mabor to gari onge kanyalo yudo sani. Kanyalo biro gi pikipiki bochola nyisi ni bwana biabe gi pikipiki. Biro gi pikipiki no chol. Then wabedo piny no have a drink kama mano wanyalo madho no kwa goyo mbaka nikech na introduce gi ng'ama ng'ene nyalo konya. From there no penje ni bwana kwa mi this is a certain money inyalo chako konyo nyathini to koni mano to ten lakini kinyalo golo pesa makama at least nyalo eleweka mondo achak timango achak manyo ne tich. Bwana chanyisa ni Kevo manager sikiwa janja okange gima longo lakini wageni wa janja wageni wa tem waori ni pesa simbi in kiamwa ni ibro forward ne manyi tich sawa lakini ke trust sawa nikech na trust boy no tan bende na adwa ni mondo mi agro to kanada kudo wiye kinde gi jatenda na chona nyise bwana ni bwana ket namba ni uketo namba ne simbu sepe na cha orne pesa ma confirm mo chako chwade fe maduoke dongono rito koro mondo chak pang show wika chelo kalo excuse wikumara reyo koro jatelo penyo ni bwana dongona oro pesa ni mondo chak show anano maka ni bete hota ng'madhi mbele koro ingene chuna mondo adoje ng'acha nyise na bwana no ne putu kidogo patokoni wik makoro wadhi ani ntisho mo kari adek mosimo nadi usepango kodhi kamano koren mane ne badayo do nyisa ni bwana kose tio koro 1 month gi bathe abe koro aol kichan gi family tindo dwa chiemo choni kora chak jituma koni bwana ok nyalre ana sebedo kamanyo ni show adhi club samori nyisa kata na wer gi dhoga chitota mayudo una upcoming sompora piny tiju bedo matek koni baba sawa kan kamano onge shida kora bena wuka yana lengo story no kana salengo story no aparo pacha takoni hawaji tuma maybe cheng monya sae ongembele na kora ana sebedo kati mugige na kian asatemo bedo kati mugige na kian in fact sana osepenja mang'eny tok tuona masae tuona ne nyaka chak pango shoni hapa ni korka ange dwe ni koru man gi 2 months wachi ni ko nyaka na Mombasa igani te korka ange 2 months nyaka na chak band nani but
agone sero kamano nikech nitie kama aneno ka elekea. Iyudo ka samoro sani karo kata inbox na opong' gi jotugo madwaro tich. Bwana man joma congratulate be kaka adhi wacho ni bwana manager ma in gono teri maber. Gekia ni in Ane manager. Neno. Manager ma in gono teri maber. An be koneno ka winjo jip no. To aneno ka appreciate myself nikech kara nitie gima temo ma ji neno. Koro meda miya ji tuma mang'eny. Yeah. Okay. Koro iwe ne ng'amo no chamo pesa no ne eno cham mano. Kendo en osiepna mang'eny kata waromuga mang'eny wago mbaka. En osiepna. Lakini ang'eni wich to will samoro en weni wian will. But ichunya to litna. Yeah. But weche mang'eny ni kia mara dhi lando nyingo mari nyoti mona kama mokaero nikech ing'eni ng'ama winjo puonj be ber. Ajero ga winjo puonj mar ji mar ground bende. Adwaro gima ber to kada ni moda chafwa nyinga. Kesa chafwa nyinga to samoro mari ne willing mar konya. Kise winjo socha ni bwana no ero scandal matino tendo iburo wuok okiburo miya kony men do miano. Koro boy no to ango go shida. Kata jomo sechamo pesa naga onge shida. Sani in kaka artist ng'ama bendi tambua industry ka ende miwacho ni bwana ng'ane to pod goe yao. Ng'ama tambua ni goe yo mane? Yo angla kama dangi wachi ni pod ni mbele ni. Ng'ama ni mbele na? An ng'ama ni mbele na onge manyalo tambua. Ng'ama tambua man mbele na en mana Nyasaye kende. Jomodongi an go equal te. An kod gi equal te. Makata nikech kaka gimako microphone kaka ba mako. Field kae onge ng'ama luore thum kata di. Bingin ti joma pongo stadium kozo pok ineno. Ineno mari gima dana wachni. Kata nyathi mathin kinyuolo. Inyuole kothin. To odiedo. Omolo diedo. Ochung. Ochako dhi school owuoyo. Then obedo ng'ama duong'. Koro kata industry ni okanyal wacho ni ni ng'ani duong' na. Nikech ka wacho ni ng'ani duong' na nyiso ni kara ka nonyola ka nyathi to kanyal chung ma wuothi. Koro ana believe ni ng'ama duong' na onge. Neno. Ine ma in. Anan. Kevo mam. Tan kevo mam aduong' kian. Nikech sama wuoyo kod inyo mari. An gi fans ga mokari adek. Mo believe ni kevo mam is the best. The moment maboro wacho ni Umari ma the best. Ileto kidaw. Asa angosha fans gaga. Omiyo ang'e maber ni I am the best. And with the time kikmoko biro nena kendgi. Yeah. Okay. Iwacho ni ng'ato ber mo believe kuome. Emiyo kaki believe kuome no endo wawacho ni ber kabisa. En mana ni ntiere weche mosebedo ka wachore chien kacha ni jathum ok nyal gocho maonge gi gereng moko timo rituals moko achiel ariyo adek. Ere kaka in itim? In gereng ariyo? Sai maneno manyalo. Ng'ano kalweta ler. In ionge. Kar un gamiso. Un gamiso class achiel. Gamiso okay. Wan gamiso class achiel. Okay, gima ng'eyo mari. Gimoro amora mitimo luwore kaka believe. To kila ng'ato betimo gimoro gi stand. To kila ng'ato bo believe gima timo kien. Mana kineno ka industry kila artist luongre gi nying kien. Neno. To fans gi bende mamielo wagi bende omiyo kila artist bende nying kien. Koro an thuma kaka goe anang'eni aketo Nyasaye mbele. Tich matek. Luor. Winjo wach. Bas. Then moduong' molote. Mamiyo ichopo kama chielo miwacho kata ni ng'ane sani ni mbele ama ng'ane ni chien. Gimitimo nyaka itim gima the best. Manyalo miyo ng'ano thumo mari we more to mar kevo mamo more. Mane gima mane siri mar thum. But gik moko ni tero kiang'ogo. Mago gik moko kanya believe ni nitie. Nikech gima kanya wacho ni gintie. Umari kata in sani wanyalo wuotho kodi. Tibiro yudo ka ring ol piny mang'eny. Nitie nyaka ring mag siling 100. Winjo. To kisa ka ring no mirwako. Okonyiso no mari rwako ring ni gi sababu moro. Winjo. Irwaka nikech maybe samoro umori. Lakini no ka sani industry ma sani kevo mam kango do nyiew kata ring ne moro mar 500 kata 1000 moro keto rieny. Tiwacho ni
osedonje. Mama ni gimomiyo in iwe? Ring to pod ok anyal tamra rwako. Ring kata sani. An kodgi. An kodgi. Irwako kidhi e show? Arwako kata ka ni shughuli na neno. Mana kaka sani anyalo gonyo macho ineni. Taweyo. Tachaka rwake kendo. Okonyiso ni karwake to en gi wach moro. Ni kawe to ni nitie special space manyaka rwake. Koro gima temo nyiso ji magolo wit ji niya. Tero miwuoyi mang'eny ni. Ji owerego. Kila ng'ato go thume. Winjo? Ji tuma. Donga na onge manager. Donga tiyo. Itiyo. To jotume mang'eny believe sani upcoming mang'eny believe ni nyaka ibed gi manager maduong'. Neno. Koro gini en na in iwuon ikongero giri wuon. Kisero to kata managers ma ji neno ni dongo go bende bira. Okay. In pokipango wach mar launching? Okay, launching mara igani aonge shughuli mar launching. Giman ge pacha gi sani en ni wamiyo jopiny thumbe adek on Saturday. Then tok mano mbele kanyo mokabo wacho ni en karang'o. Chako wamiyo jopiny thumbe 5. Winjo? Then tok mano ochako wachwalo jopiny thumbe kata moko 2. Then tok mano wamiyo jopiny thumbe 13 ama thumbe 15. Winjo? Awinji. Koro gili bila kamano kaka gibiro Gelwar. Odiochieng' ma gibiro to kwabro lando. But gineyo gibiro. Gibiro romo go mbele. Okay. Koro kata kaponi 5 mwabogolo ge mwatimo go launching mano kabo wacho. Kata kariyo ge mwatimo launching okabo wacho. Kata ge na 5 go time will tell. Okay, gik milando mapema bende miyo samoro yore nyabagni. Ng'ato penjo ni ere kako yudi, samoro ng'ato dwa ni oyudi mondo omi tich. Okay. Gisani namba mar simu en 07 97 32 58 55. Mano namba mar tich. To mok mar tich. Ing'e ka wacho mar tich chalo ni nitie namba moro kendo ma bende inyalo chiwo. Koso mar tich emichiwo. Mano mar tich. Mano mar tich. Facebook, TikTok, YouTube. Nyalo go sasaya. Okay. E bora ni goe gi game maber. Mar tich. Facebook Kevo Mam Muda Sembo. But account na mar Kevo Mam osepong jokama. Friend request to ola kanyo an ge friend request 2,000. Gi yang maka nyalo accept onge. Kora nyalo kwa jopiny ni gi follower e page mara mar Kevo Mam ama page mara mar Sheldon. Kanyo abro accept gi mang'eny. TikTok Kevo Mam Muda Sembo, Instagram Kevo Mam Muda Sembo. Twitter Kevo Mam Muda Sembo. Okay. Yeah. Ine jathum mabende winjo ka wach Twitter utin kono un mana wunya ndare jitin e Twitter ka jitin watin e Twitter. Watika negi disadvantages kata bende shida muyudo kaka un johangla. En pek mane wan ng'eni samoro wane anane bwana ng'ane da gol no thum ng'ane timore nade to kwangi pek ma samoro ukale. Pek ng'enye thum kae mari. Achiel sana upcoming. Upcoming sport nigi shida mang'eny thum. Nikech yudo ka sani inyabedo ni nigi thumbe ni kata moko 10 mida ni gol. Chunyi gombo barikiwa moro. Chunyi gombo MJ moro. Lakini kaka inyalo reach MJ bedo shida. Nikech samoro pesa mar studio no tami. Ama samoro MJ ye konyi golo thum at low price. Lakini koro mondi chomo mari magol ni video ma quality omari 2 million. No kang'eni dhi wacho gini e kamera
Nuachako maber ndi yawa. MJ to kori pako mari wakori gire. By the way, nyakora mogi, kopo ni dwaro audio gi bei maber kabisa. Imanyo MJ Records. MJ, hotel ka chendo gi muse ka judi. Inyalo manye ka endo Facebook mare, gine TikTok mare. En nyake YouTube iluongo ni nyathigi ng'ane. Nyathigi ng'wacho moro mogolo mamit. Mr. Problem nyathigi lenda. Inyalo manye kanyo no endo. Kasto kidwaro video mayom kabisa. Manto kore manyo The Nash. Man kani ende. Watimo video maber. Team nabiro wuoyo kodi manoma. We ng'ani ni wadwaro million. Wawuwa maber. Wawuwa maber. Bana wacha. Tuanero ka kwa tema. Kuri wacho ni pesa bedo problem ne upcoming. Kimanya upcoming ng'eny ge thum and support. In general support. Support mano include. Jidwano support ka gisebedo ng'ato. Ka isegolo gimoro muchopo it ji. Lakini mondo yudo ng'ama goli piny ni ng'ane nyadhi e show ne to ayudo ka bwana chani gi talent we amak lwete te kumari anasegombe to pok ayude. Yeah. Lakini ang'eni Nyasaye ni koda. Yeah. Okay. Koro ananyalo appreciate mana sepna mose bedo ka chung koda iluongo Nathan Udugenya. Sekonya mang'eny. Okay. Then anyalo appreciate fans mose bedo ko believe e gima timo. Kisebedo ka gichung koda gi luwa kun magoche kata bed mana ni joma pongo stadium go nitie machiegni koda. Winjo. To fans bodiro. To maga ka. Ginto gibiro. Magada. Meki mapongo kombe go. Magada won club nyisani dong ngane nane no kadibuti ka wa postpone show akoni na ini mi dead no wagoe mi dead no kata nyocha achwade nyama vela no ngado get miadi miare ngene gik moko the step by step to yudo ka green span nentie thom I guess nentie thom lakini meki go ne mara na yudo kendo komono mondo jogo chak mia date mari ngene gima inyalo show me go ma club chako chwadi date mano nyiso ni nyiso ni gibene gibelieve gima ne timo koro me acho ni an mos wuoth tetho moro ma biro very soon tok magi mos wabro chopo Mani luongo ni Kevo Mam Woda Sembo. Wadhi kache YouTube mare mondo amanye. O drop thumbe kache dek mabende event madhi timore maduong' ahinya iluongo ni Sea Launch. Oluongo kache min Jaki, oluongo kache Simusheda Buda Rosi. Simusheda. Yeah. Okay. Obu bet kato mari inbe intie ye kanyo. Wan gi team LTN wabiro bet kanyo no endo. Sea Launch ni umoja, is it umoja one kusu umoja tu? Umoja one space mall. Wadonji kanyo no endo samachon. Entrance en pesa di? 2 beers. 2 beers. Ama 2 drinks. 2 drinks. Lakini jo mango, jo Del Monte. Ama jo mama dogi mayom go. Kin ben je aginyalo timo to gitimo ang'o gidonja ndo wane jo Del Monte go kiwuo kodwa chuth yawa wane jo Del Monte go koro donjo en mana 2 drinks wan gini wan jo Del Monte mano drink achiel asedonjo kech Del Monte en 400 for 50 350 wano kuma use matin kabisa to jogine jo makali to modhe mana kar 200 kaya 200 manyiso ni kokawa ka en gi 400 osedonjo to ambe 400 akawa achiel adonjo waromuru Sea Launch adwani bende Kevo Mamo miwa wachne kache chamogik well tien kora adwana mi microphone koro mak microphone adwani wuo gi jopiny kon gi kaka giyudi giminyalo dwaro kuom gima duong' bende Mwandu nate asungi mokwongo nyamse Mwandu nate asungi mokwongo nyamse Mondi yudisikiza tune mar Vera Mogo kod Papa T D-Star Aburo Achela Rio Star Abirio Abura Ngwen Hash Mwandu nate asungi mokwongo mamana To set Vera by Papa T as your skiza tune, dial *812 784 hash. Mama nyumi dhoka di Mademoro yi Jabera nyumi dhoka di Madimoro Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation.
Yes. Osiepe fans maga, fans te, osiepe kevo mam te, agonu erokamano maduong' sana. An iluonga ni Kevo Mamuda Sembo. Gima kwayo maduong' ni any support munyalo miya, abro appreciate. Gima duong' minyalo timo na nyalo dhi YouTube channel mara kacha, subscribe, olang' man kanyo no kisediye kanyo, abro appreciate. You like, then you share. Second, inyalo dhi TikTok kachacha, inyalo timo na dance challenge. TikTokers te, I need your support. Unaweza enda pale YouTube, pale TikTok, unifanyia hapo dance challenge, alafu una share, nita appreciate. Alafu pale Instagram pia tuko pale kwa Twitter. Yeah. Support gima duong' ma ananyalo dwaro. Inyalo support jathumo yore mang'eny. Sama ibiro kata shona kuma goche, imano support. Sama ikonya share gige na thumbe na, mano support. Gima duong' manyalo wacho en mana ni mos wuoth. Mos wuoth, onge ng'ama inyuolo ka ong'e gimoro, to onge ng'ama nosanyuol ka wuotho. Koro wan bende wan e safari, ang'eni mbele ber. Kendo very soon Nyasaye biro timo ng'wono. Chien kacha no ywak na lala dhi Mombasa marao. Yeah, ng'ato nyalo manyo oko tiduogo dala. Sani an dala Nairobi full. Sani onge wuok. Ka michwade ma not unless ni nitiere Nyasaye okelo chiemo moro oko wadwa chwado, ochako duogo ground ka. In the meantime, anaero ute, agonu erokamano. Kapo nitiere kuma Kevo Mam osechwanyia oko kanyo, akwayo ng'wono maduong' sana. Ka nitiere support moro minyalo miyo Kevo Mam, the door is open. Kapo nitiere any idea, any advice, kik obed advice marach, bora en advice maber manyalo konyo jathum, manyalo miya chop somewhere, I will appreciate. Nyasaye omedu, erouru kamano. Mondi yudisikiza tune mar Nyamwalo mogo kod Steve Jana. D-Star, 860 star, 416 hash. To set Nyamwalo by Steve Jana maswa skiza tune, dial star 860 star, 416 hash. Ani wangeyo molera nyangi Judina, imama nyangi Leila. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Jakinda juko jamano yombe wecha yoji, pesa wenda limo ng'ata toto. Mondi yudisikiza tune mar pesa wendo mogo kod Elisha Toto. D-Star, 811 star, 923 hash. To set pesa wendo by Elisha Toto asiwesikiza tune, dial star 811 star, 923 hash. Jakinda juko jamano yombe wecha yoji, akuni pesa wenda limo ng'ata toto. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo.
kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende.